Tabitha, e wach weche mantie kar ka, iyiero josiasa, iweyo jotelo. Kiwinjo penjo mopenj kanyo kod Eric, kaachiel koda ka weche gi mag tulo. Duond bura onego bed ni timo ang'o? Iwacho kanyo ni ja iyangori kanyo ni ja ODM. Kendo ka intiere kar kanyo. Men in Black ka nok giwuok e duond bura moro ma yiero mane orochi kodgi ne en mar ODM. Kawuono giromo, jo ODM romo. E kinde ma gigi duto dhi bedo ka timore, wadhi neno ka onuore kendo ka waneno ji kamagi mabiro rocho chenro mag yiero, to yiero jotelo, yiero josiasa kiweyo jotelo manyalo tayo duond buche. Diwacha. Mokwongo, nawinjo ka Dina wacho ni iyudo ni kor gwenge kuonde giyudo ni nyaka youths kata mine bende osewuok oko ba gi identify kendo giwacho ni gidwa lew mopogore opogore. Awacho ni an kaka Tabitha Ogutu, an ng'at ma ong'e e weche mag dongruok. To part mar dongruok is part of choosing a political party ma bende ineno nikech magi e jo political parties gi mayiero jotelo, jotelo madhi kacha cha, magi jotelo ma make policies, policies gi e gik ma miyo samo sani wan gi economic crisis, wan gi weche mopogore opogore matimre e piny ka, gin e jok ma influence gik moko kabila gi. Koro as part of development, governance and leadership is very important. Mar ariyo, koro mana wacho ni joma mine kik mondo odu away kata mondo nitie jok moko mawacho ga e gwenge kata ni an ok adwa ni mondo abed identified gi party moro amora nikech weche politics ok adwa, weche politics ang'o. Politics and development go hand in hand. Ineno nikech when you have good political stability, good political leaders, then we are talking about development. Koro weche mag tulo matimre seche mag elections mag party gi gin gik mobedo sponsored, gin gik mobedo manufactured. Kapo ni ineno ka interest mari ok dhi bedo served kacha kata elections ma democratic ni ok dhi favor i, to in iwacho ni mondo wabed samoro nitie kaka inyalo influence when ing'e ni kapo ni obedo gi tulo no, to inyalo wach ni we wabed gi election moro nikech iwacho ni noketh macha, koro nok en free and fair, donge? Koro iwacho ni wabed gi moro. Koro gik moko kabila gi, aparo ni mokwongo individually, kapo ni idhi e any post, to nyaka yie ni nitiere ng'ama nyalo lose gi ng'ama nyalo gain. Kamano kisedhi gi open mindedness kacha, to ing'e ni adiera sani kaka ne Dino owacho cha, wasekale odiochienge moko mane nyaka ni to ikel tulo eka ang'o matimre eka ni mondo yieri kata mondo gik moko onego wabed jok ma accept kata kapo ni nitiere gi emomiyo nitiere parties, frameworks mantiere parties kata cha ma kapo ni in gi any concern after the elections, inyalo raise gi to the NEC, inyalo raise to the different party organs mochiw kata cha. Mogik, wach mar yiero ayiera jotelo, politicians, not jotelo, politicians e jotelo gogogo. Koro ing'e ni leadership ajocha wan gi Honorable Nyikal ka kod Willis Odhiambo, to gima ne wawacho ka ne en achiel ni politics kata leadership sometimes en ayieri kaka governor mara, oyieri kaka awach ni MP mara, gik machal kamago, party leadership go en ni in kaka personal person, values mage mag leadership ma in godo manyalo tayo jopiny kacha ema koro differentiate kinda leader kod telo. In seche modhi yiero ni yiero jatelo, jatelo en kodhi kachacha en emodhi based on personal values mamagi modwa serve go jopiny mache ma differentiate politician gi jatelo. Aya. Dina, wach mari mogik nyabedo mane kono kotieko chenro? Wach mara mogik nikech